chigni kamora marama intie janeno mar LTN thuolo machalo kama indi ma koro sani indi en chenro maro mar duond luo kaka wono ni indi ineno ka waloko chenro ni indi wakete oko mar mondo mi watwaga ahinya ingeni weche giki ma COVID-19 be sani koro ng'eny ni mondo obedo kuonde makudho ka koro yamo kudho oko kani indi e chenro ni indi e kama wakele joluo ma nitiere koda ka weche mago ko bende mulo chunywa weche ko bende miwa puonj weche mang'eny ahinya bende miwa ng'eyo kaka piny dhi kawono ni indi kung'yo kaka bet ka indi an gi welo mapoko limaga ka indi welo gieki abro miyo gi thuolo dakika nus dakika kende ma mondo ng'ato ka ng'ato wach nyinge to mondo mi koro wachak twak achiel kachiel abro chako gi lweta kora chich kama bende nitiere mama ma ni man gi nyathine mobiro ka to mama alwa mondo wacha ni nyingi mapiyo piyo kapok wadhi nyime eno ka yamo ng'eny. Kuom nyinga iluonga ni Lydia Wino anyara lego muteda lego. Nyara lego muteda lego. Ongea wache. Nyingi en nga mwanafunzi? Daphrose Auma. Daphrose Auma. Yes. Adwa ni mondo mi iwinji gima timore ka indi. Ing'e maber ni en kinde gieki mag somo rawera ni indi nokorwako uniform mare mar school nikech ojapuonjre man gi lek mar mondo mi chieng' moro obedi kaka ng'ato manyalo konyo oganda to bende konyo ngimane e kinde mabiro. Somo mare orie kama nitiere gi ng'ikruok maduong' ahinya to en jata 11 ni form 3 osomo e skul miluongo ni St. Joseph's Alendo Girls Secondary School ma indi nitiere e gwenge mag Migori Karungu. Mama ang'o miyo wantie kaka wuono? Gimomiyo wan kaka wuono mae nyathina ni me nyathina mokwongo to notieko penji ga 2017 to asebedo gi pek nikech an lwedo achiel wuon gi noweya kode kae kodonje klas 8. Wuon gi notho kose wuon gi ni ngima noweru aweya dak ne bedo matek? Wuon gi nitiere ngima to dak nobedo matek kalure kod kaka noneno ni amiye mana kodhi achiel manyire lelo kono wacho ni nyiri go konya puonjo nyithindo manyiri ema ok odwa to nyithindo manyiri gi magi gin mage kose mano yudigo gin mage nikech ne okenda ka onge kata nyathi magi gin mage duto koro ka ne nyathini ne tieko to nowacho ni en nyathi ma nyaka kogogo step mbele tabe nawacho no kanya ringo nyithinda gin meka Nyasaye no miyagi koro nyathina ni kanotieko skul 2017 to nobedo ot tama ne nyithindo ne yepok noyepo nyaka tam mokwongo noru kama ne notieke e klas 8 to director mar skul noluonga gimomiyo nyathino ni e dhot to nanyise no tama nikech an lwedo achiel ago mana kibarua mukuru face kanyo koro ema ne director nonyisa ni we mondo mi nyathini odhi e skul kwa manyo ne kony to wasetemo kwa diro matin tin nochopo kang' ma koro notama ka koro nyathino oduoge ot nyathino oduogo ka koro neno mana ni mondo mi omadh sum mondo to natimo mondo awuogi nyathi maluongo director mwawuoyo gi mihia koro mana kwaya jowa ma Nyasaye nyalo donje dhod chunygi nyathina ni nego bed ni e skul jo form 3 sani ni e skul akwaya kony mondo mi nyathina ni en bende ndoto ne otimizae kik mondo mi okaw ngimane nikech adier mane gima ni e pacho wacho ni ka konyal somo nobet e wang' dhoot tafadhali mondo mi omadh sum to asetemo wuoyo kode koro akwayo mana kony mondo mi nyathina ni obed e sikul. Kaka uwinjo en wach ma an oweya gi midhiero mang'eny ahinya nikech nyathini nitiere gi nyaka paro mar kawo ngimane en owuon komadho sum. Nyo yude koruo sum mondo mi omadhi nikech koro oriembe nikech wach mar school fees. Oja form 3 kendo osomo. Da penje nyathi matin ni Daphrose, ilifika kiwango gani ukaamua wewe unataka kuanza kujitoa uhai ukunywe sumu ili uweze sio mwanafunzi? Mimi kibinafsi mimi ndo first born kwetu na kuna wasichana 3 wananifuata kumaanisha hao ndo wananiangalia in the future life yenye mimi kama sijamali I'm the role yenye lazima wangenifuata mimi ndo nitasimamia fi yao juu niko na mamangu peke yangu babangu sijui kwenye alienda so they all stand on my head. Sasa uweze kuwaza ile hali ya kuchukua maisha yako mwenyewe. Lakini si unajua umesema wewe
ndio kielelezo kwa wewe ndio role model wa your siblings ama wale wasichana wengine ambao ni wanakufuata. Hivi basi ukifanya hivyo utakuwa role model mzuri ama mbaya ukitumia nafasi hiyo kujitoa uhai? Ndio naweza kuwa role model mbaya, but imagine mimi ndo nitasimamia afya yao ambao kika kwa nyumba na hiyo situation. Sasa tuseme ulikuwa umeshapoteza ile imani, hauna hope, ni ile completely hope imeenda, unaona sasa kama maisha yako imefika mwisho, manake hauna school fees peke yake. Sina fees. Mimi kwa akili yangu najua masomo ndo everything. You can't live without education. So hiyo ndo niliamua tu, I just can't stay in the world. Uinjo kaka nyathima nyako no ndoloso owacho ni en makoro duong' e odgi, en ma jowadgi ng'iye kakoro no riembe ni onge school fees, ono ni ngima ni ochopo gikone, kendo ni koro mano kende yo kende matang' konyo go jowadgi ma chien chieng' moro bendo chuli negi school fees. En paro maber kendo paro mowinjore ahinya, mak mani koro chopo kuma odwaro mondo mi okaw ngimane e yo maderruok, wach ma ok ni kare. To min Daphrose king'iyo kanyacha kiloso kod jowa, sama ite iyudo ga matin tin niendi, donge go matin titere school miyudo ma Nyasaye okonyi godo. Koro chopo kuma koro fees koro medre. No medore, to nyawadgi machielo bende no donjo. Mane Luo bende no donjo form 1. Koro ting' no hinga. Jowetene machielo nitie ja klas 4 gi ja klas 1. Hinga. Makoro higa ni te no tama kata kaka dir matin kaka nyocha diro nega matin tin. Emomiyo koro no riembe kata kani riembe. Japuonje mane okete gari nikech kata fare mane iketego i gari. Nang'so japuonj no na onge go. Japuonjre no okete i gari no donjo. Koro no tama ting' no hinga. Wuon gi bende sim ka goyone oko ma kama entie bende sani akia nenti nene. To kama entie wuon madanga yude akia nikech nyithindo gi be nosekuno gi. Anti alego. Jo alego manitiere kanyo maneno chenro ni endi sani en wach mok ni kare. Ka koro ng'ama en wuod alego mane onyuomo nyako ni monyuolo go nyithindo gi te opito ng'wecho wuok nikech miyo ni nyuolo nyithindo manyiri. Nyithindo ma en owuon ema ochiwo. Sani koro wuod alego no endo koro inene to ok nene machiegni gi nyithinde. Nyathini dwa ka ng'ama wuoro ok ichopo ma mondo mi ikonye. Wan ka endi mar mondo mi wakony Daphrose. En kwayo mare chenro mar Duond Luo kawuono. Kako osebedo kutiemo gi jomoko. E chenro ni ujo Luo osebedo ka umora. Kuon matek ahinya kaka koro maendi usebedo ka koro unyiso hera munyiso no osemiyo wayudo thuolo mar puonjo nyithindo mang'eny. Chiemogi ni bika endi gini wach sigandgi. En gima ber miwuoro. Kwaro mondo mi apenji ng'ama miyo. Nyithindo gi. Idak kodgi kanyo? An kodgi e ot, an dandora phase 4 kanyo. E ot. Tin migoni michulo got, emichamo, ipango go yore mamoko bende. Madiron gi matin tin. To kata kiloso gi jo dala korgi wuon gi donge nitie kata nere ne moko kata wuon ne moko wanyalo chung' kode? Asetemo wetene mantie, asedhi mawuoyo kodgi, to giweyawe an wachno gibiro neno, gibiro manyo wadgi manyako wadgi duogi. But ok en ringo ne mokwongo, en ng'at mosebedo ka ringo. Kila wakati on beto akoringo tiwuoyo kode to duogo tiwuoyo kode to duogo. Koro wetene osebet ka wacho ni biro temo matek mondo chop kama nyalo to ng'ama pod chope buta onge. Giweyawe an wabiro wuoyo kode, wabiro wuoyo kode, wabiro neno kaka itimo nyathini. Koro an bende nachaka ol gi dok irgi nikech asewuoyo kodgi moromo. Ating'o kaendi oboke mar rawerani. En rawera mantiere form 3 St. Joseph Salendo kanye mopuonjore. Ma report form mare. Paro ma nyathini nigo ok nyal miyo mondo mi osom maber nikech ong'iyo odgi, ong'iyo min bende Rema onge dholuo, ipuonja Kiswahili gi English. Koro iyudo midok e skul kawuono. Ibro somo.
waching'iyo joka tire joka kande ma iloso godo joma nie kamera ka. Singnegi ni kiyudo school fees ibro dok e school misom maber. Awacho ni sani endi jo form 3 te kamora mora magintiere Kenya ma ni jo wadgi koro somo we to nye entiere kodgi. Mama, ingeni ng'ato temoga kaka janyuol, isetemo kama ochopo. To bisilu gi japuonj ma skundi mondo oyiewe ni nyathi mondo itimgo otim kata thuolo ne mano endo mar bedo ni onyalo enroll mondo bed no ndikore kaka japuonjre ma dhi timo mano endo penj mar KCSE. Na temo wuoyo kode mondo mino gol na nyathi mokete gari. Na wuoyo kode bonyisa ni nyathini ok onyal weyi class ka pok amiye kata mana gimoro matin, onyal kata mana register kaka ji register nyaka chiw gimoro matin. To natemo ywagorane manyise ni wawe nyathino mondo mi obedi mondo wuoth kata kone manyalo wuoth ayud matin tin mondo mi aorne. No tamore kabisa makata kano keto nyathi e gari nyathi ogocho na gi namba mar manamba ni mama mimi niko kwa njia. Tadira mirima no makana wacha ni duoga Nyasaye we kaka ibro timre nade kaka ibro dhi mbele. Nyathi kano donjo adier ok nangi mpango nyathi no neni go kara neni gi pesa ne moro matin anena ka nyathi ruo sum koro nyamin gi ma lowe mai mano ringo biro lunga ka nyathi no se ruo sum. Nyathi ni wa school odhi nyiewo sum ma oruo kendo madho. Nyamin gi matine ma koro yude koseruo sum odo madho nikech oriembe school nikech wach school fees. Japuonj kamoro moro ma intiere yude ng'uono e chunyi mar mondo mi nyathini iyie ne obed e school. Fees oganda bro chulo ne. Nyathini de ngimane lal do madho sum motho okapane riembe no do konyo school gi gimoro amora. Nyathini de madho sum mabed ni koro ni waonge kode min gi dodong gi lita ina ma intiere go sani ni. Jowade gido bedo gi mano magin kiondo kuma nyaka chieng' miluongo ni trauma. Omiyo jopuonj wakwayo ni sama bende untiere kanyo ok yot ubewuoyo pesa mondo mi uriemb skunde to wang'iye uru moko be nitie kaka koro maendi mondo mi wakony. Daphrose uchulo pesa di in 1 year e school? 37. Idware gelo 37. Ma en kwayo makende ne oganda kama untiere. Usebedo kukonyo mang'eny kokadho chenro mar duond luo ni. Achaka biro iro ka kwayo mondo mi ukony. Wabiro chiwo nu namba kanyo. Namba na mar simu en 07 95 42 59 72. Chake no kendo 0795 42 59 72. Onge wache mane kaka wach nitiere kaendi ating'o boke mathoth kaendi mag nyathini mag penji mag report forms mage magi mag school gitegi ni St. Joseph Salendu kaka unyalo neno gi niendi. Japuonj Malendu ok ang'e nyingi tang'eni be sani neno chenro niendi. Nyithindo ang'eni ng'eny mane gi tabu. En kinde mag corona jonyuol mang'eny onge gi nyalo. Jonyuol mang'eny ne owito tije mag gi. Joma ng'eny ni jachiedh nadi gi modula konego to magi mag dak. To gima koro dong' ma ji nyalo mako en mana wach mar somo gi tiegruok e yo makare. Kik mondo mi wami nyithindo kata jonyuol obed gi kiondko mang'eny achiedh nadi gi modula aina makoro wakadhe sani niendi. Daphrose, mambo ya kutaka kunywa sumu hiyo wachana nayo. Hiyo ni mambo ya kishetani. You will go to school. Siku moja utarudi hapa na waambia watu asante sana. Kwa hivyo kuwa tayari kurudi shule. So don't give up. Enda shuleni, usome,
ujisi kama wanafunzi kama wengine. Sawa. Wadhi yo matin ka waduogo wadhi nyime koda ka chenro niendi mar duond luo. Kawuono ka en chenro manoendo mapek ahinya, unyo gik matimre e ute kuno ma ji nitiere. Kik idhi mabor. Asebedo jalendo mari thuolo niendi ka waduogo pod anamna ni kokelo. Machiegni kendo kakore kiruri kodwa sani endi wantie ka endi gi japuonjre miluongo ni Daphrose Auma masomo e skul no ma St Joseph's Alendo Girls Secondary School mantiere Sori Karungu. Wan gi mine gi ka endi yoch iluongo ni Lydia. Iluongo ni Lydia Awino. Lydia Awino. Lydia Awino ni endi en nyalego ma endi nyathine mokwongo. Kawuono ni endi kano wariwre kodgi ka endi weche ne tek ahinya. Omiyo ber mar mondo mi wang'e ni to koro nyathi ma chal kamae ka nitie nyathi moro kama intie man gi paro mar mondo mi odere. Nyisgi uru ni magi gin gik moko ma okonego ni ng'ato derene. Somo nyako somo mare. Sirikal marwa magi gin ywak mwaketonu nikech nyathi ma kamaendi en gi chuny mar somo, onego konye mar mondo mi lekne no endo chopi. Daphrose, nataka waambie wenzako wanafunzi kama wewe ambao pengine wako na changamoto za karo za shule ya kwamba inawezekana. Kama sasa yako imefanyika, wengine unaweza waambia vipi? Naambia never lose hope, cause once ilikuwa ndio it's starting, unafukuzwa few na wenzako shule akisoma. I traveled alone, nilitravel peke yangu, wengine have courage, just have hope in life. I repeat again, never lose hope. And also remind them that life is precious and you don't take your life for any reason. Because life iko na challenges iko kila mahali. Kuna watu wengi sana sasa kama wewe hapa wanakuona, wanaona kumbe pia mimi ningefanya makosa. So umekuwa role model, unaweza ambia watu never attempt. Juu hii maisha ukiongea na watu hakuna mali, hakuna shida, hakuna familia ina shida. Lakini ukiongea na watu unaweza kupata suluhu. Na suluhu unapopata, unapata pia kujiendeleza kimaisha. Kwa hivyo tell girls out there, if you go back to school, let them know that you want to learn. Disapprove wale watoto walikuwa nakuchekelea. Uambie mimi nimerudi nataka kusoma. Janyuol nyathi. Timo maber ne iluongo director ma school mabende abro luongo kae ndie chenro ni mamondo nyiso nikech mano puonjo nyathi ni primary. Ema bende oyudo ne skund ni kama no oyudo ne. Ber mar mondo nyathi ni gi nyithindo iloso kodgi. Nyathini pod dwaro mondo mi med loso kode mang'eny mondo mi paro mane en go marach ndo wuogo kuome. To in bende kaka janyuol ne bed gi chir. Nyathi bro somo, jogi osewinjo, jogi joma beyo gidhi konyo nyathi. Chieng' moro ibro duogo ka mondo igone gi erokamano. E chenro ni osetimo mang'eny, okonyo nyithindo mang'eny nyaka universities. Giduogo gigonwa erokamano. Omiyo in kik idog chien, bed gi yie, ng'e ni nyathi dhi somo, to onge gima bro tamre kendo. Kata mana wuoni gino endo ang'eni kawuono koro oneno nyare ni. Ang'eni wiye kuot. Onyalo kata biro mochak konyo nyathi kendo, omiyo Nyasaye konyo ji yore mang'eny. Koro seche machalo kamagi eki adomore chaka nuonu kendo namba kaponi kore kiruri kodwa sani endi account number ma school Daphrose chulo 37,000 37,000 shillings in a year mondo mi obed e school St Joseph's Alendo kama entiere. To tinde pesa ok mi ng'ato nyalo chulo, nyalo miyo min gi mondo ore school kata nyalo chulo account number mar school. Kuonde ariyo go kende ema wan kaka Lolwe TV wadwa yieni mondo mi yore pesa no. Nying school kindiko kata ka in gi check en St Joseph's Alendo Girls, Kenya Commercial Bank, mane bank miore pesa. Account number en 1200257936. Branch en Karungu Sori branch. Mano kikwi wil godo. Koro thuolo mabiro biro matini endi en thuolo mabende adwa mondo mi koro ami men nyako ni ma en Lydia mondo mi olos kodu jonyuol mamoko bende samoro kadhe gi machal gi mare mikadhe. Mondo gibende gibed gi yie, ging'e ni e piny ma wantiere ni endi ng'ikruok nitie,
obed ni ne giko mar gimoro amora. Lose kodgi kaya chande nikech ang'e ni thuolo matin ni endi biro wewa wakel japuonj mondo mi onyiswa ni to koro ento okonyo marom nade. Gima danga nyisu mine makalo e shida makale ni ma bende samoro nigi nyithindo manyiri kaka an ma be samoro dichuo lokoni kata pare ot. Beda gi jingo mar puonjo kik iring nyithindo, be kik iwegi ot kendgi. Na ring nyathina ni ne do Auma ni masira otimore. To nikech na bet kode ma wuoyo kode madiro bo winja kaka minigi, omiyo entie pod nyaka sani. Koro da nyiso jonyuol makale shida makale ni kik mondo ubed gi chuny malit. Ketiyo ni Nyasaye nitie biro chung kodu ndalo duto. Konyruok wuok kuonde mopogore opogore. Koro beda gi yie, kik mondo mi chunyi bed malit. Adier chunya to ne lit. Kalre kod kaka asekale gi nyithindo nyakiro chopo kang ma koro na chope kode ni, to chunya winjo kaka bedo malit ahinya nikech ok ne ot kata kano somo primary kata director kama no somo na adier no ng'eyo no somo kishida shida. Koro beda gi chuny mar mijingo. Janyuol to nyaka chunye bed malit. Koro da ng'is kata mana joma chuo, weuru ringo nyithindo gigi Nyasaye machiwo. Kik uring nyithindo ni dhako nyuolo nyoda achiel. Bedo mondo upuonj nyithindo nikech be ni wuonigi nitie. Nyathi ndak no paro madho sum ne dwa bet kod wuonigi e mesa to wawuoyo gi nyathi. To nikech oneno maisha makale kode emomiyo begino no donjone e chunye. Koro ng'ama nigi shida kaka kale ni bedru gi chuny motegno. Mane wach madanga wach ne mine witena. Agoero kamano. To Lydia tiyo kamiluongo ni Dandora dump site. Ingeni kami ole takate mana Nairobi kae ma Lydia dhiye to otemo mar mondo mi okwanye ari adek moko oyude pare tich machal kamano. Odhi kama iwite taka kanye mokonyre mondo mi oyude konyruok kata ko yudo gima matin to oyudo akia nang mitimo Lydia. Akwanyo gige chakgi. Chiemb anguro be wayudo kanyo to wauso ne jok mopidho anguche. Koro chiemb anguro iyudo tipidho ne jok mopidho anguche. Well, mane kit ngima ma Lydia kadhe gi nyithindegi. Dichuo, wanjo machuo nyiswa ni muma wacho maber ahinya ni ng'e ni nyathi en gweth ma kuom Nyasaye. Sama Nyasaye omiyi gweth mar nyithindo kata gibed mna nyiri lilo, kata gibed mna chuo lilo, mano en gweth mar Nyasaye. Kiringe we gweth ma Nyasaye omiyi, ting'ama wiye onge. Joma chuo, mon ok chiwo ga kodhi, nyodo dichuo ema chiwo nyodo. Samko iringo ni dhako nyuolo nyithindo manyiri kende no. Gimitimo in mok ing'eyo. In mane miye nyiri mo omiyo en wich mok kony ka ng'ama dichuo ringo we nyithinde gi ode ni nyiri lile makoro nyuol kanyo. Onge wach Lydia, Nyasaye biro konyi. Amina. Wan gi yie ni kokadho chenro ni endi nyathini biro yudo school fees. Amen. Omiyo ket mna geno motegno. Biro ni endi abro kawo yo matin kochako dugu kendo wado mondo wachak waluong kendo warwaka director ma school mar Rehema Children's Center mantie Dandora kama koro ne nyako ni ndine some. En mano manyo ne school mopuonje mochopo kuma koro bendo chope kode ni endi. Wawinyi ento ane gesagana mane thuolo ma daka bich mabiro. Machiegni kendo janeno mar LTN wadhi nyime gi chenro mana wantiego kawuono endo mar ng'iyo kaka dwa konye rawera ma en Daphrose Auma ma besa ni koro ne gi paro mar kawo ngimane nikech ne oonge koda ka school fees mondo mi dhi nyime gi somo mare e skul endo ma St Joseph's Alendo mantie Sori Karungu. Ma besa ni koro oriwore kodwa kaendi en jago ma koro ne nitiere kod rawera ni endi ka en primary school ma iluongo ni Rehema Children's Center mantie Dandora. En mano manyo ne nyaka school banka koro osekadho penjo kuma odhiye onge. Ado mondo mi thuolo ni endi wach nyinge mapiyo piyo ayo mi wasigana matin ma dakika 2 kuom nyathi ma iluongo ni Daphrose Auma ni endi. Machiegni ahinya jatelo king'iyo kacha miyo wane nyingi gi gima itimo. Nyinga en Michael Otieno Masiaga. Awuod Migori County kumoro ni Karungu e Nyatike constituency. Koro an director mar Rehema Orphans and Vulnerable Children Center mantie Dandora makonyo nyithindo ma ok nyal dhi skul moro amora, mok nyal romo skul moro amora. Sana sana makonyo takataka e Dandora dumping site.
Koro kanyo wawuoye wach Daphrose matin. Daphrose na chiel kuom nyithindo ma owuok e takataka. Nikech mama gi kana ayudorago notie ayudo kana gi nyithindo adek to nok dhi e skul te. Koro kana kawo Daphrose mondo mi akelo rehema to nonyisa kido maber mar nyathi madwa somo. Kendo noyisa ni oyudo opportunity mane osebiro kogomba gomba. Koro notimo kinda motimo penj mokalo higa 2017. Daphrose e higano ne wan gi nyithindo 35 michango magin gi skul. Daphrose kata skul onge gi uniform. Ma uniform en goni en uniform okwaya nyathi wadgi. No kwaya. Koro makara nyathi kanyo miye nyokelo lweny nikech oparo no kodhi duogo. Koro na kwayo kan yo Daphrose biro nyo bedo gi changa gi weche mang'eny mochune nyathine madho. Kana mama gi ogona siyo mo kana luonga kana dhi ayudo sum kanyo ma temo wuoyo gi Daphrose ma kono ni ngio mar ng'ato ni Nyasaye mong'eyo. Inyalo paro ni kore giko kare kanyo ko kan kwa belo chakore ngima mari. Che ini paro kaka dhano to Nyasaye be paro kaka Nyasaye. Koro temo wuoyo kode mo winjo. Koro kane wuoyo go siepe ma jo Lolwe TV mosebedo ka konyowa ne giyie mondo mi wakel Daphrose mondo timade owuo gi jo dalawa mondo ng'ama Nyasaye odonjo chunye ojol nyathine. Daphrose ne nyara lego mama gi jalego. Koro kane Daphrose tuwe piny higa 2017 mama gi nonyuolo nyathi achiel matin. To baba gi ne paro ni odhi nyuolo wuoyi. Kana winjo ni nyako nokoduogo e od nowe gige ne temo dhi. Koro kono luwo bang'e mos ne owinjo ni kada nyimine ne bende dwaro mondo mi otimade obed e odno. Notame mondo mi omany dhako moro nyuom owere gi ot nikech odhi tho maonge wiye. Osenodonjo na kana winjo story mar Daphrose nochuna mondo watim yo maramba mana ka nyathini nyalo dhi skul. Koro an akwaya mana jodalawa ni ng'ama nigi chuny manyalo yudo gima matin konyo ng'ato ok dwar gimo mang'eny gimiyudo. Ineno ka dhi skul nyithindo mogolo ka siling 10 eka wachoki mondo wayud ka nyathi dhi skul. Koro osemiyo kuro ok onyal timo nok onyal bedo skul. Siling 10 ma nyithindo wargi mosebedo ka changoni. Koro wambe wan Nyasaye Nyasaye omiyi samoro nyalo bedo ni ne ono Nyasaye nokelo mondo mi otimo ogol Daphrose kuma gike nikech en gi paro maber kendo ko ani koyudo kako nyalo konyore bang'e obiro buth malo many baba gi biro duok baba gi e ot. Mano nyathi ma otegno kendo mane paro maber. Erokamano mano japuonj Daphrose mane okawe ka entiere takataka mopuonje e primary mochuo manyone nyaka kuma koro entiere makoro ne riembe niendi. Osetemo Kentino gi bende ng'eny maile rema center kanyo madwaro mondo mi okonyo osebedo kokonyogi. Wasebedo ka bende wakonyore kode e yore gi kima mondo nyithindo gi yud kaka somo. Daphrose, wewe kwa mwalimu wako primary school. Unaweza sema nini? Kwa watu. Kwa watu tu unaweza mshukuru kwa ile kazi aliyofanyia. Director amenisaidia sana from far. Kuna venye mtu anaweza toka all the way from nowhere anakuja kusaidia on the help of school fees. Juu inakuanga big deal of all the things. Sana mshukuru tu sana. May the God be with him. Ongea kura kitu kwa mind ndimogi kaporo pokoloro chenro niendi mar mondo me ami Daphrose mondo koro los koda jogi eki waombe sasa wakusaidie chini dakika moja wewe kama Daphrose urudi shuleni. Angalia ile kamera. Mimi niko na dreams kubwa na into these dreams haiwezi fanyika kama sina education. Sasa naomba wale wenye wako na mercy mwenye amekuwa attached na story yangu hata kama ni 10 bob you just forward zikuwe collected zipelekwe shule. Siwezi ingia bila pesa and the more I stay at home the more I lose more. Mwalimu msaki kasema chemali miti yako ya mnauriti. Ya
Okay, akago rita agon Lolwe TV erokamano nikech sani wan nyithindo 341 high school mana through Lolwe kosewuoyo kamar jomoko chuny Nyasaye donjo chunygi chako kawo nyithindo moko e skul. Gisoro madi. Secondary wan gi 341. Nyithindo 300. University wan gi nyithindo 87 sani. Mamano support mar Lolwe ji owuok mol konyo nyithindo mogik ma koro gitie sani. Wan gi nyithindo 12 osegraduate, 2 oseyudo tich, to moko puro go lam. Ma e center wa. Onge wach gima da wach onge. Kaw simbi kama intiere no endo. Min Daphrose noseoro namba ne mar simu. Inyalo oro ne M-Pesa chakre sani. Jumani Daphrose dok e skul. 37 nendo wachule jumani. Ma nyathini dok e skul machaki, adono dok e skul kiny. Obed ni osekawo fare odok e skul. Mondo M-Pesa ni yude ka intiere skul kucha. Ma en mana chiel. Ging'enyo kokuro. Bende kinyalo bedo ni en mara, kawuono en mari. Siling 10 migolono, 50, 100, kar nyalo mari, kwariwe kanyakla, riwruok e teko. Omiyo